NCPB ochwal e doho gi ketho ma chano chenro mag wuono jopur kendo miyo jopur ng'iewo mbolea mabandia. Ji adek go kamoting'o Joseph Kimote ma en jataa tije mar NCPB, John Matiri ma en meneja maduong' ma tayo ohala gi ng'iewo kanyakla kod John Ng'etich ma en jagoro mar bodno kwedo ketho mosomnegi kendo doyo gi thuolo gi rambun mar Sh1,000,000 moro ka moro. Nyocha omak gi tich ariyo juma ni ewi mibadhi mar mbolea. That accused 2, 3 and 4 to deposit their travel documents and or passports with the court within 7 days from the date of this ruling. Number 2, that accused 2, 3 and 4 shall inform the court and or seek the permission of the court whenever they wish and or intend to travel out of the jurisdiction of the court and out of the borders of this country.